e simbaka onge di chieng madhi ma ok ayudo message maluonga mondo mi ayud ne ng'ato tich mokor na CV moro e WhatsApp kata email onge di chieng makalo kata di kada chiel manyiso ni ji dwaro tich to nyaka wapangre kaka Kenya mondo mi wang'e to ere kuma nyalo yude thuolo mondo mi ji oyud tich weche mag maandamano magi to ok bi rumo ka oganda okoloko pachgi to ere kaka winjo wa engage nikech koro kaka sane kane wawacho neno ka thoth pinje mamoko okwe to ng'e anena gimoro bende wiya ne wilgo ng'e anena ni sani ang'o momiyo Kisumu okwe ang'o momiyo Siaya okwe ang'o momiyo Migori okwe ang'o momiyo Homabay okwe kata gwenge makadho nam chumbi okwe gwenge mag Imbo ma Kenya pok waneno ka koko nitie ahinya ang'o momiyo Kibera okwe manyisa king'iyo tiyudo ka gwenge mamoko machalo kiane Kirinyaga kiane kanye iyudo ka koko nitiere kage kacha manyiso ni paro mag maandamano gi kikore en paro mokikore mopogore gi gima kata Gen Z kata mana gima Ishmael wuon odwado neno ka sani ubedo Kisumu kacha ubedo ofis okwe mos makade ni poni en maandamano mapile ni margine donge kanyo no chopo kanyo nade gikaro do gikanyo dwar mar wadhi anire mondo apenje wacha mondiko yoyero kamano wacho koduogo iri waneno ka ng'anyo ni chal ka gima wacho ni jomoko odonjo e iye kendo koro oken gima waparo ni en nikech ng'enyne ka ng'anyo segarumo tibinjo ka kweth mag jomoko mag jotelo wuok to wacho ni no kamano timore ka mano timore kacha mano timore kacha paro ni momiyo sirikal bende koro ger kendo rakore kod gi adwa nikech ka ne ng'anyo ma sabudi chi makone en rapar king'iyo nitie jomoko mabiro gi weche moko moko tiyo gi lwetgi nyiso achiel moko nyiso ariyo moko en one term moko two term mit kamagi be nyalo miyo gima bende medo lieto kod rakro kaka piny owacho rakre kod gi odiochieng' machal kama ing'e rakruok masani koro dhi mbele nyisi ni nitiere jogo mosegoyo ker mar piny Kenya piny security sector gin jok mantiere ga gi lony mararieya mar ng'eyo gino madhi timore kiny to gi kaka onego bed ni gin madhi timore nendo gigeng'e mondo Kenya obed gi kwe kod gi security gimomiyo piny Kenya masane ni kotelne gi migosi William Ruto poko onena yanga ni ng'anyo masani ndi koro dhi mbele juma ka juma nikech king'iyo chien serikal masani ndi mar Kenya Kwanza ni poko ng'eyo gimiluongo ni kwe wan kaka jo Azimio kane waseyuak no mawa higa mar 2023 ne wabago ng'anyo e Kenya mzima kane wan gi ng'ur about the high cost of living unyalo paro un kaka jofwambo kod keyo yande uwinjo kane ugo wangero ni jok maketo sufria mane wigi ka ne wawuotho gi sufria e wiwa kane wawacho ni sani endi ntiere high cost of living ngima mar maisha ne ni malo to jo Kenya Kwanza noywak ka giwacho ni yae weuru go koko ni ngima mar maisha ni malo nikech mano jatelo mane otelo ne piny Kenya the fourth president Uhuru Kenyatta ne giwacho ni noweyo agulu mar treasury nono to ni sama noweyo piny Kenya noweyo ka ngima nobedo matek tayari mano ken chandruok mar Kenya Kwanza mano kelo ne giluongo wa nyinge mang'eny kaka wan mane wakelo chandruok e Kenya noduoko timore marach mabende pod waywago nyaka sani ni mane e Kisumo ka kama koro wantiere kawuono ni nyithiwa mang'eny sana mano negi mokete body bags makani dhi city kani dhi Russia mochari ka Jaramogi hospital to ne oyudo ka nyithindwa mang'eny sana mano kete body bags noko timore e yo makari ne wawinjo ywak jopiny makendo migosi Raila Odinga nowacho ni koro wawere gi weche mag ng'anyo we waweye mondo ti kochopo higa mar 2024 ojende matiso gi kuko moke maber inyalo paro chien kacha ne ginyiso nyaka jatendwa Raila Odinga ni mondo koro kik wachak owachwa ni mondo wadhi e ndara ne waweyo wach madhi e ndara ojende gi nowacho ni koro gidwa kawo tijni e lwetgi gin mondo gibed gi Kenya mag gintiere gi miluongo ni maginyalo yude ndhadhu